Chunya ogoni Nyasachwa erokamano okinyi ma jaber ma kawuono ma Ruoth osemiyowa mondo warom nyadichiel kendo e Lolwe TV ka mi mondo wawuo kuom wach manade ma Ruoth ne keto e chunya mondo wawuo e jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth okelo kawuono nyadichiel kendo. An Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church manwang're Nairobi ka e piny mar Dandora Phase 4 e tok Tare Supermarket. Leonard onyuola e piny mar Ugenya kama iluongo ni Masiro Ramonde e gweng' mar Agoro kendo kanyo ema onyuola to gie sani tatiyo tich Nyasaye Nairobi ka. Koro agoni Nyasaye erokamano omiya thuolo nyadichiel kendo mi mondo watudre kodi kendo wadhi wach Nyasaye. Yie mondo wasom kodi muma ma Ruoth ne miya odiechieng' ma kawuono mondo wawuoye. Muma mane Ruoth miya a en Ruodhi mar ariyo 38, Ruodhi mar ariyo kar ang'wen, Ruodhi mar ariyo ang'wen 38 wacho kama, Muma wacho kama, kendo Elisha Noduogo Gilgal, to kech, no, kech nomako piny. Yawuot jonabi noyudo kobet piny, piny nyime, kendo nowacho ne, ni jatichne, ket agulu maduong' ilos chiemo ni yawuot jonabi. Kendo ng'atno, kendo ng'at achiel achiel nowuok modhi ng'wedo alot e puoth e puodho. Noyudo otagwe moro, nopodo otagwe bade opo, bade opong'. Nobiro mong'adogi i agulu niwira ne gikia gigo, mi ne gi gitoko ni ji mondo gichiem. Kendo no, Nobedo kapod gichiemo, ne gigoyo koko ka giwacho niya, Yaye ng'at Nyasaye, tho nitie i agulu! Mi ne ok ginyal chiemo. Eka nowacho, nowacho, Ara kelna mogo. Kendo no, nobolo i agulu mo, mowacho, Tok ni ji mondo gichiem. Kendo, kendo gi gima rach ne onge i agulu. Muma machielo adhi somo Petro mokwongo 5:8 wacho kama, Ritreuru, kiuru, nikech jasigu Satan bayo ka sibuor magoyo asumbi, dwaro ng'ama dongam. Nyasachwa agoyoni erokamano Amiyo nyingi duong', apako nyingi. Amor kod okinyi nikech isemiya thuolo mondo anwang're e Lolwe TV ka, mi mondo nyingi onwang' duong'. Ruoth ago erokamano nikech ijawinjo misemiya, be ago erokamano nikech ng'wono misemiya kendo wach miseketo e chunya mondo awuoye odiechieng' ma kawuono. Okinyi ber Nyasaye anie nyimi, ting'eyo malong'o ni gima ting'o ma mara to onge, mak mana ng'wono kod loch ma in emiketo kuoma. Ruoth mak lweta ma taya, Roho Maler chika kendo kaw tich mondo itaya kaka long'oni mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Jehova chak koda kendo tiek koda ka nyingi nwang'o duong' e weche duto e hapi ngeso ma jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth omiyo odiechieng' ma kawuono, chunya gon Nyasaye erokamano ahinya kuom ng'wono kendo hera ma nomiya mondo warom kodi mondo wawuo e kinde machal kama. Ruoth ne keto wach moro e chunya kendo mano e wach manadi ma adwa mondo awuoye. Ruoth ne nyisa mondo awuo kod nyithinde. Ruoth ne nyisa ni kokalo kuom an kaka gir tichne, odwa mondo opuonjre kod nyithinde. Ruoth ne nyisa ni kokalo kuom an, odwa mondo ogo mbaka kod nyithinde. Kuom mano nakwayi jawinjo kendo janeno ni kaw thuolo mondo ibed piny mi mondo waromie kodi e wach manadi ma Ruoth kelo kod okinyi ma kawuono. Nyasaye ong'eyi moloyo kaka ang'eyi. Nyasaye ong'eyo ngimani, Nyasaye ong'eyo tiji, Nyasaye ong'eyo familiani, Nyasaye ong'eyo handi, Nyasaye ong'eyo pinyni mar Kenya, Nyasaye ong'eyo weche mang'eny moloyo kaka an mawuoyo kodi to ang'e ok kaka ang'eyi. Kendo mae momiyo adwa ni mondo wawinjre ni nitie wach ma Nyasaye ne keto kudho chunya mondo wawuoyo odiechieng' ma kawuono. E Muma mwasomo wuoyo malong'o kawacho niya, ne Elija ma jatich Nyasaye nobet piny kod oganda mar nyithind jonabi kendo ogolo chik ne achiel kuom jotichne ni mondo olos chiemo i agulu to aguluno ka noselos chiemo no nyithind jonabi mondo obed piny ocham to Muma wacho ni nyathi janabi moro kata achiel kuom jonabi nowuok luchuru to dhi woko to ong'wedo oboke moro mar mar otaglo odhi ong'wedo oboke moro oboke makech oboke motimo sum to biro to keto e agulu kama ne nyithind jonabi chieme kendo muma wacho malong'o maber niya no kane nyithind jonabi obet piny koro gichiemo osetoknigi chiemo to chunygi odagi gichich ka giwacho na aa gino aguluno otimo sum aguluno oting'o gimarach aguluno oting'o tho A wang'eyo ni gimwachamo ber kendo olosnwa maber, mak mana ni wafwenyo ni aguluno oting'o tho. Mano e wach manade mwadwa wuoye kawuono. Nitie agulu michieme to ting'o tho. Nitie agulu michieme to en agulu marach. Nitie agulu michieme ma kok orit to en agulu ma ok bi dhi kodi mabor. Koro nadwa mondo awinj wawuo e tiend agulu mondo iwinj. Agulu mwawuoye en agulu moting'o gik mopogore opogore. Agulu mwawuoye en agulu ma nyalo bedo na agulu mawacho ni magi nyithind janabi. To agulu ma nyithind jonabi nyalo betie en agulu ma en chokruok kanyakla mar jo nyithind Nyasaye. Kendo ka gin kanyakla ginie agulu mar wach Nyasaye kendo kodhi ma ginyalo chamo en kodhi mar wach Nyasaye. Ne gin nyithind jonabi kaka in, ne gin nyithind Nyasaye kaka in, kendo wach Nyasaye ne ema ne en chiemo mane gichamo manoiki. Mwacho ni kane gichiemo kamano, kane ipuonjogo Nyasaye kamano, to achiel kuomgi nowuok modhi omanyo gimarach mobiro kete. Odhi omanyo otaglo. Otaglo en, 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 en oboke moro en, en, en oboke moro ma, ma, ma kech, en gima nigi sum kuome ma ok nyal konyo nyithind jonabi. Kawuono ni adwa mondo iwinj wach mony Ruoth miya mondo awuoye. Nitie jok mang'eny mosedonjo e wach Nyasaye, kata kamano e kindgi kanyo jomoko osewuok modhi oko momanyo gik maricho mobiro keto ma wach Nyasaye mane ging'eyo kawuono ok en mane giyudo, kawuono gidhi marach. Jomoko osetiyo kod weche maricho e ohala ma joma ne ochako ohala maber kawuono ose ohala no osekethore e lwetgi ka gineno. Jomoko osetiyo kod osebedo kod tije to kamano tije ma gisetiyogo ne ochakore maber kata kamano tijegi no kawuono okethore nikech jomoko osewuok modhi omo gimarach mobiro ketho kod tijgino kata jomoko osewuok mopogore kodgi nikech ok gidewo jok mowuokgi. Kawuono ni uh, nitie jomoko mosebedo kod kambi to kambegigo ok osedhi maber nikech ang'o? Joma ne gisetiyogo, joma beyo mane gitiyogo odhi moomo gima ok long'o moduogo kodo mokawogo tich mane gitiyogo. Kawuono tijno osekethore nikech ang'o? Jogi ok oserito tich. Mano e wach mane Ruoth ora mondo awuoye ni nyithind Nyasaye mowacho Hagai 4:6 ni joga tho nikech gin poya. Jomoko osewuok modhi ong'wedo gima rach mokelo moketho kod tijno. Muma wuoyo malong'o niya ni nyithind jonabigi ne achiel kuomgi owuok to dhi ong'wedo gima rach. Kawuono adwa mondo awuo kodi jawinjo kendo janeno mara, obed familia mari kapok ochako, kane ochakore, nochakore maber. Kendo adiera kane uchako familia to ne uchako ka ng'ato ang'ata ohero nyawadgi, ng'ato ang'ata ogeno nyawadgi, ng'ato ang'ata omor gi nyawadgi, kendo ne un kod vision maler kama udwaro ni familia ni odhiye. Ne un kod vision maber kama ugombo mondo familia ni ochopie. Kata kamano e wuoth ka ng'ato oluoro, jasigu oluoro mobiro kod paro moro ma ng'ato achiel owinjo moketho familia. Kawuono familia mari kinono to ok en kama nochake. Kawuono familia mari kinono to ok en kama nonego bedie. Kawuono handi kinono to ok en kama nonego bedie kendo yo modhiyo bende ok mori. Kawuono kawuono akambi mari kinono to ok en kama ne onego bedie. Kawuono luong mari kinono to ok en gima ne gi vision mane in go mane ing'eyo mokwongo. Ma e wach ma Ruoth ora nonego wanon malong'o jok ma jok ma Ruoth joma watiyogo, jok ma Ruoth omiyowa, joma ni machiegni kodwa, jok ma tugo kodgi, joma wuotho kodgi, joma oluorogi onego wanon kendo nitie weche monego wachung' motegno mondo warekebisha kaka nyithi Nyasaye nikech ka ok wanono to ok wabi dhi mabor. Muma wacho malong'o niya, Yienauru mondo wadogi e Muma. Muma wacho malong'o niya, ni kendo Elisha noduogo Gilgal to kech nomako piny. Ne nitie kech kendo pinyno ne jogo dwaro gima digicham. Pinyno jogo ne manyo gima digicham. Mak mana ni Muma wacho ni kane gin kamano, Elisha nogolo chik noted gima nyalo miyo gicha, gima digicham manyalo miyo gidhi mabor. Elisha nogolo chik ni jatichne noted gima ginyalo chamo. Muma wacho ni kane ng'ano tedo kamano, to achiel kuomgi owuok oko modhi. E kinde duto ma dhano nie familia, gima ketho familia, gima ketho ohala gin joma owuok oko. Joma oseneno ka gini nodhi maber to rango monwang'o ni gini ni ok gini ok bi dhi maber, ok onego dhi maber, kendo gidonje gi paro mopogore, gidonje gi weche gi riekgi, gidonje kod weche ma ok kare. Kawuono Ruoth oora mondo awachni ni jakuo biro mondo okwal oketh ae ae oneg to en obiro mondo omiwa ngima moromo kendo moromo chuth. Ruoth oora mondo awuo kodi ni gima ketho ngimani, gima ketho luongni, gima ketho familia ni ok oa mabor, enie odi, enie ngimani, to en gima timore kok idewo, en gima timore maling'ling', en gima timore kok idewo ng'eyo no gino dhiga nadi. Ng'ato ka ng'ato onego Nyasaye wacho na wachni nonego inon jok ma iwuothogo, joma osekethi gin joma iseyawonu chunyi ahinya minyiso wecheni duto. Joma oseketho ngimani gin osiepe ma, ma iye ok gin ji ajia. Muma wacho ni ok ne gin ji ajia, ne en achiel kuom nyithind jonabi ema ne jasigu otiyogo moketho moketho moketo sum marach ni nyithind jonabi mondo ocham. Kawuono ni mondo awachni jawinjo kendo janeno mara ni Nyasaye wachona mondo awachni ni weche mitimo wek yawo chunyi ahinya ni jowadu, wek yawo chunyi, wek, wek weyo joma joma chiegni kodi mondo ng'a ng'a weche ni te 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 te. Jogo ema jasigu osetiyogo mondo otieki. Nitie joma kawuono kod mirima, nitie joma kawuono chunygi lit, nitie joma kawuono ywak nikech ang'o? Weche mane giwacho go dhoggi ema kawuono timorenegi, weche mane gipimo nosiepegi ema kawuono kelonegi chandruok, weche mane gihulo ema kawuono osebedo nigi sum marach. Nikech ang'o? Ne gifulo ni jomoko ka giparo ni jogo joma beyo, ne gifulo ni jomoko ka gineno ni jogo jomigeno, ne gifulo ni jomoko ka gineno ni jogo jomowinjore gipimno wechegi te. Kata kamano jogo ema nolokore mobedo sumu marach, jogo ema noluoro moduogo kelo ketho opidho kodhi marach e dier tich ma gitiyo, jogo ema noluoro moduogo kelo gimarach e ngimagi. Ruoth ora mondo awachni nuwek neno ng'ato ang'ata mineno moluori ni ng'ano ng'ama ber 100%. Ok awacho mondo ng'ato ochukia ng'ama chielo, mak mana Ruoth wacho mondo awach ni ok onego igen dhano moro amora 100%. Jogo miseyawo ne chunyi ahinya, jogo ema osebedo jomak beyo, jogo ema jachien osetiyogo mondo oduoki chien, jogo ema jachien osetiyogo mondo okethgo ngimani, jogo ema jachien osetiyogo mondo okethgo luongni, jogo ema jachien osetiyogo mondo oduoki e piny, jogo ema jachien osetiyogo mondo oduoki e lowo. Kawuono kata kiywak, bed jatich Nyasaye, to joma jachien osetiyogo gin joma oluori. Kawuono kata kiywak ibed jo ohala, joma jachien osetiyogo gin joma itiyogo miyawonu chunyi kabisa. Joma jachien osetiyogo kawuono gin joma oseketho ngimani, gin jok miseyawonu chunyi mong'eyo ang'eya gimoro amora kuomi. Jogo jasigu osetiyogo. Ruoth oora ni kawuono nitie dwoko. Mwawacho ni nyithind jonabi ka kane omigi chiemo mondo gicham to giwacho ni hapana, chiemoni nitie sum, chiemoni okethore, nitie tho i agulu, nitie tho i agulu. Gidwoko ne Elisha wach ne Elisha ko wachiem agulu mitokonwano nitie tho. Kawuono Ruoth oora mondo anyisi ni agulu michieme obed agulu mar familia, obed agulu mar ohala, obed agulu mar, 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 mar luong mari, aguluno nitie gimoro misewe modonje kok ineno, nitie gimisewe mowacho ne jal cha mane odhi tong'o mane odhi okawo oboke moro mobiro moketo oboke mar oboke marach moting'o tho oboke marach moting'o sum oboke marach cha jal cha nodhi bo omanyo obokeno ma ong'ade matindo tindo ong'ade ma ng'ama nyalo neno onge to ok nokele ka ji neno nokele kopande to ume kanyo kawuono wa wach ni jawinjo ni ruoth oora mondo alam kod ng'ato e wach moro mane jasigu okelo ma panda kikia. kikia e ngimani ma jasigu oketo e ngimani kawuono kikia tisefwenyo nitie gima notimore obed wach mane ifulo obed gima ne itimo jasigu Nyasaye ong'eyo ni nitie gima jasigu nopando okelo apanda jal cha ok noting'o obokeno ka ji neno to ling'ie agulu jal cha ok noting'o oboke ka dhano ong'eyo nobiro luchuru nobiro apanda nobiro ka ji konene nobiro ka ji kia kawuono nitie gik mang'eny e ngimani mosetimre ka ji kia E kinde machal kama, ka wachomo e yiero mochom man mbelewa, nitie jomoko manyalo paro ni mano ng'ati, inyalo paro ni mano ng'ama konyi, inyalo paro ni mano ng'ama ochung' kodi, inyalo paro ni mano ng'ama ber, mak mana nochiemo kori koni to chiemo ka adwi kocha. Ibiro neno ka bang' yiero ka yiero rumo to nitie joma ok winjre. Gimomiyo winjruok onge nikech ibiro fwenyo ni kare tich ma nitiyoga ni ng'ani nye omoga wach kocha to tero koni, ng'ani nye chokoga weche kuomi ka to tero koni. Nitie mier mosekethre kawuono, nitie families mosekethre kawuono nikech ang'o? Ng'ama biroga mondo ocho, ng'ama biroga mieli buti, ng'ama wuondre ni osiepni ahinya, ng'ama biroga mondo ochok weche moko kuomi, ng'ano en ng'ama imiyawonu chunyi ahinyano. Nitie joma josigu osetiyogo mondo ochok weche man kuomi, mondo oter na dwi mari, mondo oketi kod opiny. Nyasaye ora mondo anyisi ni wek yawo chunyi ne dhano 100% kaka iseyawono. Mano e wach ma Ruoth ne miyo odiechieng' ma kawuono. Ni kawuono nitie families mokethore, kawuono nitie ohalas mopodho piny, kawuono nitie kambe mogore piny, kawuono nitie pinje ma gik moko ok dhiye maber, mak mana ni gima timore. Kawuono nitie visions mabeyo, lek mane ji ni kodo mabeyo, to gimotimore kawuono e kind lekni kod kama ichope en jok moluori, gin joma iseweno thuolo, gin joma osedonjo luchuro kod weche mopogore opogore ma wechego omako ji. Kawuono ni kiwuotho e kanisa jatich Nyasaye tibiro nwang'o ka nitie ng'ama oselemo kuonde apar, oselemo ka, oselemo ka, oselemo kacha. Nitie kite to koduogo to irwake arwaka to mok onone, ok okete monon to ting' ang'o. Jal cha ka noduogo to ok nonon sama noduogo ni ai in kanye, ai in kod ng'a, a utim ang'o, tiduogo kod ang'o. En norwake arwaka obedo achiel kuom nyithind jonabi, obed achiel kuom nyithind jonabi, mak mana nobiro kodgi marach to ok nonene sama oduogo en anong'e no onge sama noduogo gima noduogo ne ji kia kata in kawuono abiro mondo awachni nosiepe ma in go jogo moluori mondo mutiyogo udwa mondo udhi mabor in kod vision maler in kod lek malong'o e ngimani nitie kama idhiye mak mana ni jomoko dhi to duogo en en sama giduogo ikier giting' ang'o Nyasaye mondo omiwa ng'wono. Ang'e ni wach mawuoyo en wach matek, mak mana Nyasaye mondo omiwa ng'wono, Nyasaye mondo omiwa rieko, Nyasaye mondo omiwa nyalo mondo wafweny e ngimawa. Nowachi ni Nyasaye gombo ni mondo wang'e nitie gik mogombo mondo otimre e ngimawa, nitie gik mogombo mondo otimre e familiswa, nitie gik mogombo mondo otimre e luongwa, nitie gik mogombo mondo one ka timre e ohandwa, mak mana nonego wang'e nitie gik ma jasigu oseketo mondo oduokwago e lowo, nitie gik ma jasigu oseketo mondo oduokwa kodo piny. Muma wacho ni yawuok ka noywak na yawa ne wachako maber, mak mana ni agulu mwachiemeno, agulu ting'o tho, agulu ting'o gima rach. Kata kawuono e ngimawa, kata kawuono e familiswa, kata kawuono e ohandwa, nitie agulu marach moting'o tho, nitie agulu marach moting'o tho e ngimawa. Makata na agulu no Ruoth oora mondo alam kod ng'ato kawuono, mato gimoro amora ma jasigu oketo e ngimani, ma jasigu osepidho e ngimani, obed nopidhe e luchuru, obed nopidhe kikia. Nyasaye oora kawuono mondo alamie gi dhako moro maneno ka ngimane to jasigu opidhe gimo marach, jasigu nopidho kokia. Ne gichako gi chwore maber, ne gichako gi chwore maber, mak mana ni kawuono to neno ka gima timore kod lek mane gin ka gichako oneno kopogore. Nyasaye ora kawuono mondo alamie gi jal mo manie ohala manochako maber, to kawuono gima timore e ohande kata obe mako dhoge. Muma wacho e Mathayo 13 kare 24 kod 25, Yesu wacho niya ni jachuoyo nochuoyo kare kendo nochuoyo gima ber. Jachuoyo nochuoyo kare, gima nochuoyo ne ber, gima nochuoyo ne long'o. Makata sa otieno ka nonindo nonindo, otieno ka nonindo, to jasike, jasik ngimane, jasik ma luongne, jasik ma familiane, ma jachien dwa tiyogo, noa malo to biro to kama nopidhe kodhi maberno ema be jal chokunyo e kama nochwoyeno. Ka ng'ato chwoyo kawuono to kama nokunyo pod neno, kama nochwoye gima ber cha ema jasigu biro to elo to kete ogolo to ayo umo kod lowo nyadichiel kendo. Koro kaka gima nopidho twi, ka kodhi maler mane opidho twi to ogolo bende twi, ka kodhi mane opidho dongo to ogolo bende dongo, ka gima ber mane opidho dongo to ogolo bende dongo. Mwawacho ni kane gino kane jachuoyo dok to penjo ni yawa nachuoyo ang'o? Gima nachuoyo ber to gima aneno koro e puodho opogore. Kata in kawuono Ruoth oora mondo anyisi ni nyalo bedo ni ichuoyo gima ber, obedi ohandi, obedi luong mari, obedi familia ni, obedi piny, ne ichuoyo gima ber, mak mana ni kane inindo, mak mana ka gik moko ne timore to ok idewo, mak mana ni kane ineno gik moko mak chalni tiling' aling'a ok idewo, ok ilamo, jasigu nochuoyo mak mana ni kane inindo. Ng'ama nindo en ng'ama kne gima timore, ng'ama nindo en ng'ama gik moko timore e ngimane marecho to ok odewo. Ng'ama nindo en mana ng'ama ng'ama gik moko timo to ok odewo ng'eyo be kodwa ng'eyo gima dhi mbele e ngimane, ok odwa ng'eyo gima dhi mbele e familia ne, ok odwa ng'eyo gima dhi mbele e luongne. Mwacho ni ka nonindo to jasigu nobiro mogolo kama kodhi nitieno ema bende oketie ogolo. Ogolo kane twi to ogolo ni kod teko, ogolo chamo manyiwa mang'eny, ogolo ni kod teko, omuonyo omuonyo kodhi, kodhi gi maber madinwang'ie onge. Kata kamano akelo Yesu manyalo kedo kod ogolo, kata kamano akelo Yesu manyalo tieko golo, onyalo kedo gogolo mar ngimani, mar dalau, mar ohandi, maduoke piny, mar luongni ma ok nyal dhi maber. Muma wacho malong'o niya, ni kane gin to Yesu wacho ni weuru aweya, nitie ng'ama biro deal kod mano, nitie ng'ama biro loso mano. Ago ni Nyasachwa erokamano mose a malo kinyi ma kawuono mondo olos ngima ng'ato ka ng'ato. Ago ni Nyasaye erokamano mong'eyo gima rach ma ng'ato pidho e ngimani, mong'eyo gima rach ma ng'ato luori toki. Agoyo ni Nyasaye erokamano, Nyasaye manyalo kedo kod gima rach. Muma wacho mwasomo machielo e muma mar, mar Petro 5:8. Muma ne wacho kama, ni ritreuru. Petro nyiso Jokristo, kawuono Ruoth wacho na wachni osiepna, ni ritri. Ng'ama oritore en ng'ama owinjo kochich. Ok chich ok rach seche moko. Ineno ka gik moko ok dhi ni kare. Petro puonjo Jokristo ni Jokristo wach momiyo an udhi mabor, wach momiyo an une ber en ka ng'ato oritore, ka ng'ato orito gima owacho, ka ng'ato orito joma owuothogo, ka ng'ato orito joma oluore, ng'ato oritore. Wacho ni ritreuru, kiuru. Gimomiyo kan wadhi maber nikech ok iki ok ine ka gima otimore marach, nitie gima ochakore matin to ineno ka gino dhi adhiya to ok ide. Wacho ni kiuru, ritreuru nikech jasigu mwakedogo, nikech jasigu Satan bayo ka sibuor magoyo asumbi, odwaro ng'ama onga. Ritreuru. Ka Muma wacho ni waritre jowetena, to Nyasachu ong'eyo malong'o niya, ni ka ng'ama oritore en ng'ama ong'eyo ni jasigu osea malo mondo oduoke piny. Ng'ama oritre en ng'ama ong'eyo ni jasigu oseng'eyo oseng'eyo maber ni nitie gima ber moket kuome, nitie gima ber moket e familia ne, nitie gima ber moket e kenyne, nitie gima ber moket e ohande ma Nyasaye dwa ni mondo oting'e go malo. Koro chuno jalni ni mondo oritre, chuno jalni ni mondo amalo mondo ne teko Nyasaye, chuno jalni ni mondo amalo mondo ne ng'wono Nyasaye. Wawach ni jawinjo kendo janeno mara ni jasigu ok obi abiya, jasigu biro kama ber, jasigu biro kama nitie luong, jasigu biro kama nitie geno, jasigu ok odich adicha kod ngimani nono, odich gi ohala, odich kod ohandi mondo oduoke piny, odich kod ngimani mondo oduoke piny, odich kod ngimani. Kata mana Yesu ne en kod josiku mag ne en ministry ne, ne gin joma ne gichiemogo. Judas ok ne en ng'ato ang'ata, ne Judas ne en ng'ama nigeno, Judas ne en ng'ama Yesu ogeno, kendo Yesu ema noyiere, kendo Yesu ne ng'ama nomiye kata tich mar kano, nikech ne en ng'ama igeno. Mak mana ni jasigu notiyo kode, mak mana ni jasigu notiyo kode mondo otiyo kodo ministry mar Yesu. Kawuono ni wawach ni jawinjo, nitie kaka jasigu koseneno ng'ama ng'ama jaadiera, ng'ama timo maber iluongne, ng'ama timo maber i ohande, ng'ama jaadiera e gima otimo, ng'ama jaadiera e gima ochano timo, ng'ano ema jasigu odichgo. Emomiyo onego wabed matang', emomiyo onego wabed moritore, emomiyo onego bed kwakiyo ka wang'eyo malong'o niya, no ok en dwach dwachu dhano, ok en dwachi in, en dwach jasigu mondo oduoke piny, en dwach jasigu mondo othirigo, en dwach jasigu mondo gima ber man kuomi kik nere, mondo ine gima ber milame Nyasaye, mondo ine gima ber michiko Nyasaye mondo onwang' kuom Nyasaye. En Nyasaye do nyaka ia malo mibed ng'ama otang', nyaka ibed ng'ama okiyo, nyaka ibed ng'ama oritore, nyaka ibed ng'ama ochomo wang'e kuom Nyasaye mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Wa wach ni jawinjo kendo janeno mara, adwa mondo alam kodi Nyasaye mondo Nyasaye otimnie ng'wono e wach manadi mitimo, e ohandi mitimo, iluongni mitimo kuom nyithindi. Jasigu oseluoro mawacho ni en, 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 en opidho kodhi marach to oseluoro mondo oketi piny, oseluoro mondo oduoki e lowo, oseluoro mondo omayi ng'wono, oseluoro nikech ni iling' aling'a. Muma wacho ni ka jalcha nowuok to ka noduogo to oduogo kod gima opogore. Kata in iseling' ma jasigu oduogo, oduogo kuom ohandi, oduogo kuom jaodi, oduogo kuom chuori, oduogo kuom nyithindi, oduogo kuom luongni gi gima opogore nikech ni iling' aling'a. Tagoyo ni Nyasaye erokamano. Muma wacho ne jowete ka ka nowinjo wachno to ringo duoko wach ni Elija. Be Nyasaye dang' miye Elija mari kawuono? Mano en Yesu Kristo ma dang' oduokno wach. Nyasaye manyalo kelo duoko. Joka ka noneno owacho ni tho osedonje agulu, agulu manyie wachiemoga, tho osedonje. Kanisa manyie waleme maber, tho osedonje. Familia wa manyie ni par achiel, tho osedonje. Oganda wa manyie odak kanyakla, tho osedonje. Agulu en oganda, agulu en familia, agulu en, en, en keny mari, agulu en kamoriwo kaminwang'e teko, en ohande ma pesa wuok ga michamo kod joodi. Gimarach osedonje. Muma wacho malong'o niya, ni kane gifwenyo ni tho osedonjo e agulu, to ne giringo gidwoko wach ne ng'ama nomigi agulu, ne giringo gidwoko wach ni wuon agulu. Okinyi ma kawuononi, Ruoth oseora mondo awachni ni Yesu Kristo e wuon agulu maber. Yesu Kristo e jachak familia. Yesu Kristo e wuon kanisa jatich Nyasaye. Yesu Kristo e wuon ohala michako gano. Ka ohala okethore to kidok kuom Yesu tibiro neno tekone, ibiro neno lochne. Muma wacho ni joka ka nowinjo nyithind jonabi ka kofwenyo ni gik moko osekethore, ginwang'o ni agulu ni kod tho, to giringo gidok kuom Elisha. Ginyiso Elisha niya, Elisha jatich Nyasaye, agulu mane wachieme maberni, agulu ni koro okethore, agulu mane wachieme maberni, agulu ni tho ni iye, gimwachamo kod iwa ok donjore. Bwana wachini ni kata kodoko ni jasigu oselodonjo luchuru moketho familia, osedonjo luchuru moketho ohandi, osedonjo luchuru mowacho ni Elisha nonyisogi ni miyauru mogo, to Elisha okawo mogo to owitie agulu, wacho ni koro chiemuru agulu ber. Wach ni jawinjo kendo janeno, nitie ng'ama nyalo konyo agulu mokethore kawuono, nitie ng'ama nyalo konyo agulu ma tho donje kawuono, nitie ng'ama nyalo konyo agulu ma tho donje mondo okethgo ngimani, mondo okethgo ohandi, mondo okethgo dalau, mondo okethgo pinyu, mondo oketh kodo kambi ma in go, mondo idong' kichandri kod wich kuot. Adwa mondo alam kod ng'at moro, adwa mondo alam go dhako moro, adwa mondo alam go dichuo moro, adwa mondo alam kod johala moro, adwa mondo alam kod wuon kambi moro moneno ka mare okethore. Adwa kelo ng'ama wuon mogo, adwa kelo ng'ama nyalo loso kambi kendo mondo obed jaadiera ni ngimani ni luongni ni kanisani mondo otimnie ng'wono. Gaga chonge piny Makamaka TV mondo alam kod Nyasaye manyalo timoni ng'wono, Nyasaye ma jaadiera kula kula wiyi nikech en ok nikech an an mana gino tich mondo Nyasaye otimni ng'wono. Nyasaye in jaadieri jang'wono. Ruoth ijakech, jaadieri weche te. Jalogo chonge piny dhano okulo wiye nikech in oko nikech an. Nyasaye ma jaadiera ma jang'wono. Wawuogi e chonge Nyasaye kikecho ngimane kata kodoko ni nyo nindo ma jasigo odonjo luchuru ma osiepene odonjo luchuru moketho gima rach oketho tho gima ne ochamo oketho tho e kanisa oketho tho Nyasaye e luongne oketi kambine oketi ohande okete ngimane ma kawuono ni ong'ama ywak nikech tho donjo. Yesu ng'ama oduogo kuomi, in ema in kod gima kelo konyruok. Alando sani ni ngimane obedo mangima. Alando sani nohande bedo mangima. Alando sani nohande bedo gloch, kambi ne chung', ngima ne chung', luong ne chung', ngima ne jasigo kete tho, kata obed mana yiero modhiye, ng'ama noneno ka mare kethore. Alando sani ni Nyasaye okel kelo ngima, nikech in ema in wuon ngima. We nyingi onwang' duong' kod loch, kichung' kode Nyasaye, kimiye ng'wono kod kech, mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano nikech Lolwe TV ka, Ruoth ichung' kod Lolwe TV nyadichiel kendo, obed gima nade ma Jasugu osetimo mondo oduok kambini piny. Kambini chung' sani mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano. Med bedo kod pinywa mar Kenya. Kenya ok ibi weyo mondo Kenya odhi marach. Ibiro timo ne Kenya maber mondo nyingi onwang' duong'. Erokamano nikech e ngimana, erokamano nikech e familiana, erokamano nikech e minwa Wilfrida Atieno kane piny mar Ugenya Masira Munde. Ruoth tumne maber kod jod gweng'wa duto. Chung' kod gweng'wa no kichung' kode e weche te e ha piny ngeso ma jawar. Amen. Chunya goyo erokamano jawinjo kendo janeno mara kuom ng'wono maduong' ma Ruoth otimona mi mondo warom kodi e Lolwe TV kodiochieng' ma kawuono. Nambana en 0722 072 namba na ni screen ka kaw namba na 0722 kata 0733 no gona sim mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Ka ok kamano to alamo Nyasaye ka in kod wach moro gona sim mondo warom kodi e kanisa Dandora. Nyasaye mondo ogwedhu. Shalom, shalom, shalom. Olimo ya.